Eba. Ndio mzungu na. Mama Every ne mzungu ni bwana bune uru ma. Oyudo mzungu. Bwana ne nyako ni nya Kenya do. Amanya Kenya mera. To yudo mzungu ni mane wheelchair mera ma. Mano go girungu. Ama dhi maber yoga do. Go girungu. Kendinge ni achievement manyako ilano me, Oingo kata gini gimane Ben Carson ndike think twice. Kumeuse lewni. Think twice. Think twice lewni mano ringe gi lewni toko chula. Iluonge ni gine en gimoro mar think. Think. Ne think moyawa. Yeah. Think big. And think big. To kendo neno matin na. I think like a man. Kuso think like a man, and think like a man. Don't. Act like a woman. Gimane Ben Carson ndio. Machane mane. Bwana jogo binuru bi movie wakanya. Ni think like a man. I say yes man. Kuseni yes man bwana. Ndio jigini riakga, eto riakga. Bale ni riakga. And think like a man because yes man. Inga chieng mori biro kae gi wach moro ni dwani mondo wadhi kamoro to wadagi. Wanane kana ni kanyo. Ini by the way ni jachien nyalo riyo mayot mondo ikawa. Ateri kure. Nikech in gi ng'eni kinyiso wane wadhi kata kamoro to wadhi chon. Wasemo. Nataka usi bwana. Okinyalo usa. Uko usre. Hata nomaga ananyalo gone gi bei matek maduogo atamra. Kwanza wuondo gi niya. Ni anenyewa gi deposit. Anyalo ole gido. Nyaringo go. Beso ka ing'eni ji mariek tin. Tin Ji mariek tin ga oyuga kata an ga namba 2. Anto adwa chako uso. Walaro gi ng'ani. Adwa chako uso. Anta dakiyom. Idwa chako uso mtokni maonge. Idwa kuchako go deal. Agwa kwa deal. Ene deal. Omera kelna mtokano. Kelna mtokano. Ajisne orna pes full tank. Yie ni Kioro na. Edioro ne maber. Tago I block. Bwana ibiro yudo ng'at mabiro goyi kana ge block moro. En no kamichunge kapok igo ng'ano Mama block ne utegno moingo mar. Block moro mar yien. Bizel no block mai. Igo go wini in Kisumo ta Nairobi ka. Tineno gacha. Mano to block te. To se use. We omera okauso ni wakel ni gari ne but lakini mondo nene. Bwana mane gimo watim by the way kulani gino.